An givoke yule boy wako obiro le madalana awacho ni an ahero rwako welo lakini an mabiro gi gacha biro to biro gi gachi but biro dalana abiro songe mwandu na dalani kora ne kuma ninde cho voke churi michiri muna koni kuma dene kuma ninde cho bas ne diere kanyo to gacha kuma ninde gacha to nindo kod pesa ber ma iluongo ni voke koro wariwre jo pesa ariyo wakono wachap piny wacho ni wacho ni pesa wendo lemo ng'ato wambe waleme pinje koro walemo wa 3 days or lemo wa 3 days lakini onyalo medo limbene but kaluwore gi yo maber mwarwake okwane ka pesa dok okwanya dar inyalo waka 1000 sama pesa limo 30 50 waro lemo 1000 ineno kaka environment chalo mano malo mano alwora mar pesa get moritowa en macha mano gach watchman matin no supermarket wa bene gi bathe konde inya tagno gi jogi supermarket wa gi entrance mar supermarket the other side mwangiepe ji ariyo kata de motungu maten ma iluongo ni voke oma kare monopol pesa pokolimo bwana kare nwa miss gik mang'eny bwana na miss gik mang'eny in fact gima no mi athodi dek tado cho tore go tare mara ngwen en mana wach pesa ya tawe pesa mpesa one madod kiyo kiki unya ginene imule ke ginene kasto slide de imule ke lwedo masoft hapa uneno lwedo imule bono ok lwet jarangi imule ke lwedo masoft to gre ati no wuo barach wata gik matimore bagi malai oken gimo oken miriam mondo koro ibitiyo matek tichopo kuondegi mondo pesa limi nyaka pesa ngedot mokale mador kiyo slide mage dot Tuna pesa kale. On slide. Koro kwadwa rojo baba slide wadoji. Wa slide na kikori slide kama. Slide. Kirito mondo pesa ni me dot fingo kifulo. For security purpose. Walore. Wewe ngechi ngato nyako kono. Hapa ni security kwa nyalu bon sasa kwa nyalu biram na. Ndio stoko kama. Wagine ma. Walore ndio phone. Ndio phone. Mondo gine ne. Chalo ma bon sasa gine ndio zote. Wadhi gorofa by the way. Wadhi malo. Wachiko malo. Kone ma pes nitiere okodo malando. Gimonga ono gine nokawa millions mang'eny to onge tiende wawachi. Ipo palando. Nikech maniluongo ni kai ma 3.5 million chano dhi. Yeah, exactly. To when pesa mokwongo mono kikwalang ne jogi manotimo. Wadhi wirigo. Igoro wacho ni an kia jogero la gimotimo ne. Wirigo. Koro atero voke kumodhe nende. Kumang'one inde boss. Oda mari iweyo. Watagne gi oko koro oko neno kama. Koro inya neno oko voke. Inyalo kani be choki biro gi chopa. Kibiro gi chopa nyalo weye space matin menena no. Kumine no wawende chopa. Ire gini gikulande gikumewa shida gi jokiare. Gikumewa shida we wadwa tagne gi view makocha. Nyalo neno view gi kone matin. We watang no view makocha. Waride kama watang ni view mamwalo cha. Hey. Ya ni achanda wagera ya. Dominika. Benya paro kuma bro pesa do rumo no. Makoro ka kwati monge wado mana gi 3.6 million. Dogire pesa rumo makonge mole flower. Makana mole flower. Bas kuri no view. Aparo neno gima timore piny kanya. Uneno view. Kai mai kaka jaman chalo ya dalawa. Kone. Mai kaka jaman chalo. Kama. Kakuneno kono maritane jogi be gineno ka chalo. Gineno maler mang'amok ne mano ng'ama wachni. Ok ni ati ni wakaw pichwa muono. Oya e wango. Mai yel diris. Wachal mjini malale baba. Chunge tiende ko. Mai apa ni kenane. Apa ni kichunge diris kanyo. To ginya neni kanyo. Ginya neno kanyo ber. Mano tich pesa. Mano pesa. To ok wanyalando. Ok wanyalando. In fact begi wawacho kama mos gi efondore. Mondo kingeno kano jama ni ka ok nya winjo. Wasunge man ka ok nya winjo. Gik mowacho gi kata wasunge ok nya winjo.
bwana wadhi winjo ni lanjo seketi. Unyalo join wa e bilwa. Join wa uru e bilwa. Okay, bilwa. Un Disemba ni okuchul pesa wane mwachudo. Unyaoro nwa telo. Kama intiere oro telo. To pare uru ni kako wachalo ne ma pesa selimo. Kuru pare wachalo na sama pesa pokro bil. Be ungigeno ni pesa dilimo un. Ko selimo amo dakika. Pesa limo mo dakika ok dwa wuok. Yo mwamako ke pesa usiep. Odhi we limo. Okore ko biro machiegni. Okore ko biro. Mago to udi mag mohoga ni. Omari jogi bot dot ni, apani jogi to no dot ni. Magi to udi mag mohoga. Dot ni ya dot ni mari dot ni ka mani tie gi pesa mang'eny wa go udi gita. Irere. Ka no. But ma emore jino. Ma mani fundi amsongo choketo. Ma ndo nyalo paro. Ndo msongo choketo. Lakini kana no ka 3.2 million. Tamane ko ya ore ma. Apaka neno ni jogi neno pesa mana ya magi to udi nalo. We wakitu kwa wadoje. Wadoje. Boro wadonjo mama. Wadoje tapando kamera. Koro wasedonjo. We wang'ad matin wadwa chiemo. Kiko erwa. Wang'e kumwae. We are coming after lunch. After lunch we are coming. After the break. Okay, we are coming after the break. To get the break na lunch.